Erokamano ahinya. To Richard gimomiyo napenjo kata mana kaponono ni siasa chwakore kata owuoyo nikech kipenjo ng'ato nyalo po kata mana ni samoro piny Kenya wantiere campaign trail. In korka kore nene nade? Nitiere erokamano Sharon, nitiere mbi moro ma bosebetie ma chalo ka gima election sidhi tim machiegni. Mago be waneno to ng'enygi boyudo ni joma ringo kamano gin joma bende moko kuomgi gin joma chako wuoth. Eka gidwaro manyo piny kendo gidwaro nyiso ji ni gin bende gin gi interest at the various positions. To mana kaka Charles owacho, kuonde mamoko tineno ka nitie tungni mag siasa ma then normal. Nekech seche moko ogoli oko kama ne intiere koro there's jittery, ineno ka ichalo ka gimi bedo isolated. Ineno ka example kuom Jalup Ker His Excellency Rigathi Gachagua ma nyocha kwano jogi ma ker nyocha golo kawacho ni they are incompetent to kata ni ogiti maber. Mane siasa. Nekech nyaka inside jo ubende mondo eka gik moko timre nadi otimre. Nyocha matis kae kwadok piny waneno ka the same Rigathi Gachagua nyocha goko kahinya ni riwruok mar migosi Raila Amolo Odinga gi ker masani dhi miyo jogi wit migepe manoketgie mang'eny, especially PSS. Tineno kogo Koko ma king'iyo kata the most recent appointments. Tibo yudo ni jogi ka onge mane otim nade. Mano wito kargi nekech koko mar siasa mane Rigathi goyo. Omiyo seche moko gigoye positively mondo gikony godo oganda, seche moko igoye for personal interest. Nekech an gi interest na kamoro to kaling to dipo ka gicho timne nade okethre. To en adiera ni ji osechako ng'wech. Kuonde mopogre joma dwaro defend seats gi bende osedok piny kendo gisechako tudre gi jopiny, to joma dwaro bende wuok oko mondo gitim ang'o mondo gichak manyo piny. Ok en gima wendo, ok en gima pok notimre, to nyaki wuog chon bende mondo ka jopiny otimre nade ochak ng'eyo ni ang'o matimre. But sana mani koro mbi mar siasa mang'eny cha to sane to pok ochopo. Sani to pok ochopo. Akeno wakili nene gi wang' machal nade?